negligence e career mare obedo charged. Kamano iwacho ni nondo mondo miyo tim Mathew antiere idi kae e paro mang'eny. Pero kamano mokwongo ako mos mara mar kuyo ni familia no mara Johana Ngeno kod jogo manolalo ngimagi. Cleophas en gima lit ahinya kendo anyalo pimo gi sama ne walalo Ruo Jode kod General Ogola. En gima lit ahinya ka community lalo ng'atno magigeno. Kaka Johana Ngeno ni ne en jalno ma bajachir ka sibuor. Was a very courageous man. To no lalo ngimane isa matin. Kata kamano waneno ka famili temo wacho ni mondo kik ket siasa. To ndalo mang'eny waneno ka gigi gin gik matimore to they have never stopped. Gitimore to ginuoyore anuoya. Gitimore to ginuoyore. Titimo research, itimo investigation, but the reports okuoga maler. Chunya gombo ni mondo warangi departments magwa mag aviation. Bende gin kod lony moromo mara tayo the flights kata choppers kata ndeke ma e pinywa ka. Nikech seche moko wanyalo wacho ni it is political, kara en mana kaka engineer wacho ka, en a negligence mar jok matayo ndekego. Kata assumption. Kata seche moko nyalo bedo ni pressure moro nitie kuom jok mabedo flown. Makata ko wachi ni awa, I feel whether ni koro ok appropriate mondo wa fly. To seche moko nyalo bet ni jotelo insist ni nyaka wadhi adhiya. Nyalo bedo ni interaction mar jok ma itayo gi, jok ma bedo flown in the choppers kod the pilots ema ok ber. We need some professionalism in it mondo kik machal kama kik chak nuore. Mamago te thuolo nego be ni miyo nonro mar mondo nono. Yes, kamano. Yeah. Nyakwara moga jwang mago mapod donjo kar ka ng'eno oganda mathoth nigi paro mabede gimedo mana kelonwa kar ka achiel kachiel adani mondo morangane sigana machielo ka